Nyakora mogiro kamano kuom kete Ramogi TV chenro poden maro imore kaka pile chieng' tich abich wabedo gi thuolo mar mondo wagomba ke weche mopogore opogore nyato kutero kod tuke ma timre pacho kato kod pinje maoko. Ang'eyo ni thoth ji ne ogeno ni kochakore giko odira ni lig ma pacho ka ne dhi chaki lig mar adhula mar jomachuo. Kata kamano gik mathoth osebedo ka timore kendo ang'eyo ni thoth osebedo ka penjo ni to ginang'o gini matimore tok pasia ang'o momiyo ligi ok chakre. Jomoko nyalo bedo ni nitiere kod gimo opogore ga ma ng'ato simo ko ng'eyo. Kata kamano kawuono wantiere kod achiel kuom jogo ma wacho ni gin stakeholders mag adhula, jok mong'eyo weche mag adhula e pacho kaendi gikore to kod atache gisebedo ka gitelo ne delegations mopogore opogore kweth mopogore opogore matuge pacho kaendi madhi e pinje maoko kata maduogo kaendi. Gin moko kuom jogo ma kapo nitie weche mag adhula tinyalo sum pachgi mar mondo miyo timre nade gichiw ler kata gichiw rieko. Omiyo dwanwa gomba kaka wami ler ni to ginang'o gini ma nyalo bedo ni osemiyo lig ma pacho ka pok ochakore. Lig mondo mi chakore gi kodrani ka weche mopogore opogore jomoko wacho ni nitiere court nitie ywagruok koni kod kocha. Odwanwa kola ne ni tang'o momiyo lig no nyaka sani pod ochung'. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Thuolo en mari mar imos nyikwara Ramogi Ajwang' aiti yangre nigi ne joma seche moko pod ok ong'eyo. Amoso nyikwara Ramogi Ajwang' ni oimore gi ya nyinga en Athanas Obala kata Obango. An jatelo mar timbe mag national teams te mag Football Kenya Federation. Kamano. Yeah. Koro amor kuom biro ka. Erokamano Athanas kuom yudo thuolo mar mondo mi twak kodwa kawuono e chendo mar oimore. Wantiere kod wacho ni ohinga kata gimoro ma omako tie weche mag adhula dhi nyime pacho kaendi. Ji nyalo penjore ni to ginang'o gini ma nyalo bedo ni omako lig mondo kik dhi nyime kalure kod in ng'at ma bende nitiere machiegni minyalo yango ne nyikwara Ramogi Ajwang' gie sani. Aparo ni kirango maber inyalo neno ni wach mar dhi e court ema otemo duoko chien matin nikech sani as we speak lig no nego bedo ni chakore kiny according to kaka ne chenro manoketi to wach court koro osebedo ka yware to ywaruok mar court no miyo lig ok nyal chakore. Kamano. Nikech dhano ringo court left, right and center and mano ok en gima ber for adhula. Kamano. Adhula en gima ji ohero ma anything manyalo bedo ni temo siro ni kik timre ten duoko chien kabisa kendo miyo kata miluma mar ji neno dhino mpira rumo nikech mpira igo e pap mpira go e court. Kamano. Ng'ato nyalo penjore ni to gin gik mage manyalo bedo ni nitiere court nikech ang'e ni ji oseng'eyo gi oko kaendi momiyo lig seche moko pod ok ochakore. Ginang'o gini ma ji yware ma ng'ani ywak koni to ng'ani ywak koni mondo mi oket maber mondi koro ka lig neno ni nyalo dhi maber e season ni. Gigi kanyalo paro maber lig mokalo lig norumo maber dho ne nitie weche moko ariyo adek moko manowuok ma wacho ni nitie chik moko nokoluw maber. Kamano. Koro nitie chik moro mar 2019 kendo nitie chik moro manyien mar 2025 mano e gima okelo koko mang'eny. Kamano. To koko ne wuok nikech bang' lig gurumo to aneno ka jomoko neno ni kare gidhi choni wacho ka ni idhi e lum. Idok e lum. Osimni taya. Kamano. Tema koro dhano amua mondo gi revisit those rules. So I think kirango maber nitie joma argue ni rules ma 2025 gin kare kendo nitie joma argue ni nokonego wati gi rules mag 2025 nonego wati gi rules mag 2019. Yeah. Kamano. Koro kanya ma koro ywaruok nitiere. Kamano. Nitiere ywaruok mok ber nikech en ywaruok ma duoko chien. Kirango maber ineno ni lig koleo. Kamano. To wan gi welo next year. Kamano. AFCON. Ma ka ligo ochakore immediately dhi ketho nyaka preparation mar national team mar Harambee Stars. Kamano. Koro mamiyo ni koro ligni the sooner mochakre the better for the future nikech kodeko matin
to odhi bedo gi impact moro maduong' ahinya kuom preparation mar timo ma national team. Kamano nyakwaro gik ma bende anyalo wacho ni ilaro kaendi en kaluwore kod chike kaka osewach no kae kod bango chik ma 2019 gi chik ma 2025 ma bende chik mane okadhi ne golo gimiluongo ni traditional playoff ni tim ma lore lum moro ne tim nyaka ne tugi ng'at ma loye lum nyaka ne lo ng'at ma seche moko wuok e ligi ni koro koloke mondo ma timbe nade odhi e lum nikech kaluwore kod timbe maedho. Aeto nitiere tim ma Kariobangi Sharks ma ne odhi kendo ochwalo ng'ur e doho giwacho kanyo ni ne gidwaro mondo ni kaponi ne gitugo playoff ne ginyalo survive dong e lig mamalo. Gik machal kamaendi wachakane gi wach mar kwan timbe ma nyalo kwan jotugo mawuok oko mano be ni iyienegi nikech mane chiro gigo mane iyienegi 2019 gimiye ni godo 2025 mondo mi obedie timbegi kaka gimoro mane ok antiere kulunge doho. Okineno chik mar 2019 oyiene jotugo 5 ma oko manyalo gocho e team moro amora ma yotu mai sign kiwuok e pinje ma oko ma iluongo ni foreign players. To chik mar 2025 omedo jotugo ma wuok oko to 7. Kamano. Koro that means ni kapo ni ji odoke e chik mar 2019 kamano bro chuno teams mose sign more than 7 players. Bro chuno ni nyaka koro gi reduce the number again. To ki reduce number no erot mano nyiso ni these players will have to seek somewhere else to play. Nikech koro chiko ko yienegi. Kamano. So means ni terminating mar contracts mar jotugo gi nitie bedo gi ripple effect. It's very expensive. Bedo very expensive. That means you have to pay the entire contract. Mar jatugo. Kamano ma nyalo mulo timbe ma thoth ne machal nade Kenya kaendi ko paro moko timbe manyalo bedo ni osendiko jotugo mang'eny mawuok e piny ka neno team kaka man Nairobi United aneno gindiko jotugo mokalo mokalo 7 kendo ka neno maber aneno ka gin ma gin gi jotugo mang'eny ahinya. Kamano. Then kiluwe gi Gor Mahia kando kaito FC Leopards Tusker be nigi jotugo Kenya Police those the top five teams go gine ma gi bedo affected gi wachno ero. Koro en case ma very complex ma nyaka rangi maber nikech koni odhi hinyo ng'ato. Kamano. Koro I hope ni as we move forward ka ligi chakore a solution will be found mondo at least league ogoyo maler maonge koko. Kamano. Chike gi nolos gi 2019 kaka mano tok 2025 ji nosetugo kendo Japan kane mpira chakre dong ji winjore ga adier magi te chike wang ni kapo ni chopo namba makama we need the direct ma okitima ngo okitigo playoff. I don't think timbe mabende gin ne gidwaro mondo gitieke namba 1 2 3 kaka sani koro Mombasa United ne bini biro gin makoro gilwar namba kech koro Migori Youth Ler 3 KFC gin gisedonjo koro ka wantie gi Mombasa United mabende bodwaro tugo maybe Kariobangi Sharks enang'o manyalo biro deyo be ipani timbe gi nyalo yie kama Mombasa nyalo yie ni mondo gichak go playoff ka chiko sebet koso okene ka koro kirango chike gi maber. Kamano. Chike gi affect two teams. Nitie chik ma affect Mathare. Kamano. I mean Sharks kendo chik ma affect Mombasa United. Kamano. Koro that is very complex because kirango ka waduogo 2019 Kamano. they affect Mombasa United. Because 2019 mero bro chuno ni Mombasa nyaka vie playoff. Nyaka go playoffs. To kia duogo 2025 chuno ni Sharks nyaka via peny ko direct. Onge kata playoff. Kamano. Koro manya kama koro daro yuare. Kamano. Yeah. But we just hope something will come up and along the way so that wane kaka wanyalo gimaber ni wane kaka wanyalo avoid weche mag yuarruok vie court at a lot of litigation mabiro sate ni wayuare. Kamano. To along the way inano ka league dhia nyime kochopo giko tiyudo ka koro ji chako yuare kendo. Koro I think the best thing ni en mana ni nyaka koro
kapok ligo chakore mondo ji nitie oket gimoro amora e lela ni kama kaka wadhi goye kamano kaka wabutieke kamano korumo to kik ng'ato bi kae kendo wachako wacho ni wadogru chien kara chien kendo kamano odhiambo ma kawuono kapok wachako kata kapok wabiro weche manyien kata okani doho ma Murang'a bende nochwalie ng'ur owacho ni koro amiyo FKF thuolo mondo otim nade odhi nyime gi league ginyalo chako league season ma 2026-2027 aito kata kamano ibro tuge e bo chike ma 2019 donge mopogore gi mane otigoro 2025 mano go last season aito kendo giwacho ni gini ng'eni ka ng'ade kama to nyiso ni inyalo duk ji e tugo iluongo nango playoffs chande aito ma bende kaka wasewacho nyiso ni timbe makoro kaka Gor, Tusker, Police mosendiko kwan jotugo machon iduoko kende drawing board mondo ng'iyane kaka gidhi timo ginago gini gik ma wanyalo geng'o ma mondo mi kik timre kapo ni jodoke ma ineno gima timre en ni chikego kaka kot ma Murang'a ogolo gine kirango maber gikoni wadoguru 2019 manyiso ni 2025 ema notiyo e season mokadho koro gikwayo ni ji odoge 2019 e season madhi chakore ma kirange maber nyiso ni 2025 cha was okay because it was the league no room gi 2025 no koro doguru e 2019 kamano ma jokanyo duto 2025 ni jokanyo duto mag tuke no yiego ma ji norwako ma opira osego morumo tema ineno ka koro nikech inyalo paro mpira manogo mogik ka league dhi rumo kamano tim kaka Kariobangi Sharks nonego gilo Sofapaka gonde mang'eny gonde modhuro mano ko chopo ka with the view of ka ging'e ni kwa loyo to odhi bedo directly relegated hoping that Mathare lose their match in Kericho mano ko chopo ka so it never happened inyalo paro mpira moro ma coach moro nodonjo nyaka e pap kane bepe osedonjo mang'eny kamano magi to koro onge chal muloso duoko chal ka gima gini olosi koro gini en very complex ma odwaro ni ji ng'ato bede sober for the sake of football mana gima duong' waneno ka osetieg kocha osetiegi jokudh firimbi kendo winjo ni bende itiego timbe kaka onego bed nikech nitie dwaro moko ma bende FIFA gi CAF dwani mondo mi kocha nyaka bed godo iluongo ni refresher courses gigi osetim to pod nitiere ywaruok machal kama gini chal nade iparo nyalo kelo effect mane ne johera mag adhula to maybe seche moko stakeholders mag adhula to kod maybe jok manyalo bedo ni sponsors bende nitiere kainde kanyo makoro wach peke nikech broadcasters sponsors the more magini deko dhi bedo matek nikech gimbe nitie kaka gidhi losses moko kaka broadcasters watch mag bookings mag satellite and whatever they go through a lot koro en gima sponsors bende like nitie teams ma tegemea sponsors gini ma are ready to start supporting but sponsor bidwaro ni obo dhi nyime kona no visibility mar pesa mogolo koro teams like Gor Mahia, FC Leopards all teams man take sponsors te it is going to affect them because sponsor nyalo wacho ni according to the contract montiere ko kodi na bi chago e ka ching makama no nego chaki makama to gini odeko ang'o mi odeko kama then inyalo kata buogi ni dwa review contract because nitie clauses ma review contract manyalo allow termination kata dhi nyime
koro en gi ripple effects mang'eny ne fans ne fans joma noseikore anybody in football ji ineno kata kineno mbui mopogore opogore ji osechako bedo gi mor ni league duogo noga gik milando mathindo yudo ka admin mar tim osechako lawre gi mar mach odhiromo kodu aeto koro ochopo ni koro kutugi sani ka koro doho ogolo ng'eto ni ogole odhiambo to koro giwacho ni league nyalo dhi nyime mondo bedi chakre kinyi do ineno ka en ng'eto mabende seche moko gol to ok ogole sa mowinjo nikech koro league nyaka sign match commissioner nyaka sign jokudh firimbi ipani doho awe kanyo ma jomoko kide chak do kedo chiwo tich mar dhi kwedo ng'eto machal kama jok ma gini nyalo diyo chik bende mar go mpira kata ka koro ise council tuke monego tuge this coming weekend ikruok chik moro ben chima dwaro ni within a certain period emone give me notice mar 72 hours to my is just less than 72 hours koro there's no way menyalo wacho ni kiny to go to because for Gor to be they have to market the game they have to make sure that nikech gimbe gidwaro revenue kuom jomadonje gate koro en gimoro ma kendo luoro moro nitie nikech ng'eni koro kaka asewacho kanyo mbele ni mine is a very litigious country ma ng'ato chiego kinyi mande ng'ato buro mondo kendo dhi e court wacho ni ruling mar doho ma Murang'ano ok oyiego koro mano luoro mantie mano kes machielo kendo mano koro kes machielo kendo mapok ong'adi koro mago gik ma wakwayo ni walamo Nyasaye ni kik timre kendo nikech joma ohero mpira biro ol gi rito and mpira konyo ji mang'eny sana kirango jo hawkers moko mauso e stadium gi across the country kata ni Premier League kende all other leagues the more put leagues go delay ema jomoko ok winj maber economically jomoko ok winj maber nikech joma ohero timo joma depend gi football for business kamano ala bro hinyore kabisa adono ng'iyane wach motino record ing'eni nitiere ga international breaks ma bende chano gi kalenda mar FIFA poni ok wachake e samo winjore international breaks nyalo biro bedo gi shida gi kalenda mar FIFA odiochienge mag koso nyalo biro kelo koro dhungruok mag tuke kuchopo samoro ma koro dwaro ni mondo seche moko jotugo tuka ma to league bende koro nitiere ka ndio dio to ingeni kalenda mar FIFA en permanent en gima kosewuok to sewuok you cannot change it so that means if kaponi o delay to ochopo window mar FIFA koro kaka federation nyalo rango ni teams mage maonge jotugo team maduong' mar Kenya gin gidhi nyime gin ka gionge jotugo gin ginyalo dhi nyime koro joma bo bedo affected gin joma nigi jotugo mang'eny national team but calendar mar FIFA is intact because en calendar must serve across the world you cannot change the calendar because of Kenya or whatever cannot koro mana gima ntiere but adjustments have to be made nyaka team but nyalo affect teams also in terms of preparation kendo ko delay matin because remember parni pia wa rango AFCON nikech bado no tieke chon mondo wayud thuolo mar ikore ne AFCON national team koro by dwe mar abich kanero dwarore ni ligi ni osirumo kamano and that will be biro bedo gimoro awachi gimoro 8 or 9 months kamano koro en gima koro nyaka rikni kode kata ki obedo sorted out piyo kamano nikech mbele ka odhi affect ji sana kamano kawatieko patch jotugo mano seikore ne league gini paro ne chal nadi nikech ni ng'at ma achiel kuom jok mosebedo kata ka odhi e team mar Kenya ka dhi oko untiere ga gi ikruok to kochopo kama koro jatugo koro tugi ni ochor nyime ang'o mono ka timre pach jotugo moseikore ne league ma gesani king'iyo timbe duto chal ma oseyudo sei mag jotugo kendo gite king'iyo ka gilose mbui wan waikore ni wadhi time nade league ni wang' odwa yiengo wadwa kawo gidawene ka giwacho ni gore min timbe lakini gidawene gor gite pach jotugo ang'o ma koro pane timore pach jotugo koro psychologically gi ikruok kata gidem
Nikoro dutie clubs moko nyalo wacho ni jotugo kata ginyalo delay kata gi salaries mag giso ni I normally pay you to play. Legal de oleo. Why should I pay you? Kata kanti allowances moko mono gile. But gimatimora ni normally in a normal situation pre-season enga 6 weeks. Come on. The pre-season is planned according to the opening day of the league. So, Jomoso Beroka train 6 weeks. The moment the league delay, it even hampers the program of coaches. And get target mar pre-season kaki go 6 weeks mo. Ikana no katimbe mo pogoro the pre-seasons moko the oko moko teme kericho kanye. So within these 6 weeks, Timo say kore. Ka coach kaka sani anyalo gise ni all the teams are gise ikore ni kidwa go league. Koro this 1 week or 2 weeks could delay will really affect the morale of the players. Morale majo to go dog pay ma kusicho situation moko ngeni koro bro chakore karamo. Koro that adrenaline like dog pain makara coaches kuro jako bedo gi wasi ni wanyalo lose that form again. Catch was to go friendly matches was again momentum margo league. Come on. Kuro momentum no chak dog pain. Kuro they affect the performance of the players and psychologically nyalo chado jotugo kabisa. Kamano. Yeah. Wach ni mogik ne jok mabende nyalo bedo ni gini ntiere lwetgi manyalo konyo. Iwacho ne gina ka watieko. Anakwayo gi mana ni giwe mpira utuge pap. Nitie yore mang'eny minyalo losgo kata ka makosa moro nitie ma otimore. To giwe ya manyo manyalo losgo wach mondo mpira go. Because at the end of the day, ji dwaro enjoy football. Mondo kaka walos mpechwa mar Kenya bet maber. Because the moment makoro wawe ni mpira ni yuare kama, dhano bro ringe mbuite. Premier League ma oko cha. Makuma dhano bro ringe. Because koro ka dala ka to mondo bro affect mondo jogo chako duoge pap kendo. Nyalo ka utulo maduong' kabisa. Kora kwa yen gi mind jotugo because jotugo gi tege me mpira no mondo to survive. The moment magidile gi the coach and whatever keto no jotugo kabisa. Yeah. Erokamano nyakoro mogino gomba koda Athanas Obango Bala kendo winyo maber kwa mogolo ni wagweuro opira mondo mitima nade ogoye pap weche mag doho gango inyalo ginyalo losi to gini koko timari koko tim makare to bed kungeni waikore ne AFCON 2027 onyalo bedo gi pek biro tieko gibiro tugo eyo makare. Wadhi nyime apisas mag riwruok mata tuka dhule pinje mangima CAF dhi nyime girango rang'iny ma pewe mag tuke mochan ni biro tigo e tuke mag pinje Afrika. Apisas go kotel gi Halid Nassar